makoro loyo piny owacho skunde oloyo mabor. An tiere skunde madhiye magoye mbaka gi jopuonj kaka skul ma iluongo ni Regis Runda malo ka. Osiepna moro headmaster Makuro ajadhi ga lime kuro. En skul miwe ni university, en skul primary. Koro kane wanyalo kelo skunde ma wakel gi level moro makata wanyalo neno ni en skul. Nitie skunde moko makineno anyalo miyi ranyisi kaka skul moro mane Eriko Mondi dhi gero Turkana kae to jo Turkana mukocha. Inyalo paro. Pare ni nyathino ang' nopuonjre somo sadi. In fact, in that group inyalo yudo ni kaka ne megi gin nyithindo 50, inyalo yudo nyithindo 5 kende mong'e somo. Gin gi disadvantage. Koro wa focus kaka somo as a public good and gima bedo provided by the government. Koro sirikal otero jopuonj motiegi. Ok japuonj mo volunteer. Otiege en gi degree ong'e puonjo somo. An kik tera nikech an akia puonjo somo. Mar ariyo wacho ni choche ma nyithindo dhi e be onge. Mato en gima lit kendo en gir wich kuot. Bende kata mna kilose mano bende waseneno skunde ma bende chope kuonde losruok osenyaka sienyore moinyo nyithindo. Ndalo moko nadhi e skundwa ma kor gweng'wa. Ne an patron mar skul Ayogo primary. Nadhi maneno cho ma chunya noling'ore iya. Mawacho ni ama nyathi ng'ato dhiye to samoro dhi gi tiende nono. To kata kokier bolutore nyathi ok nyal yudi. Koro kane wanyalo bedo joma beyo adier ber imanyo. Ber ok nyuol go ji. Wabed joma beyo. Watem keto pesa e gero ne nyithindo matindo cho. Nyithindo matindo. Nyathi matin, nyathi ma 4 years, 5, 6 mokala par nyalo nyagore, lakini matindo to nego bedni wagero negi choche. Naneno ka iluongo ni principal secretary ma education owacho ni giketo pesa mar gero facilities gi in the next 3 months. Wang jadiemre waket wang'i anene report nikech Usawa timo nonro ni iga ka iga. Wang'i anene report ma iga mabiro biro wuok nang'o. Wan gi geno. An awuok e skul moro ni ka glass ni nus to ok wawacho ni en half empty, wawacho ni en half full. I'm pessimist and I'm optimist. Yes. Ang'eyo ni gik moko bro timore maber. Mara en jiwo jonyuol ni nyaka uket skul machiegni. Kamitere nyathini dhi e skul nyaka ichopine. Nyaka ichopine learning environment. Japuonj nigi nyithindo adi nyaka ing'e. Nyathini bede kom machal. Nyathini bede kom mane. Kom mane gi tiende adi. Samoro ineno ka nyathi dhi skul to duogo gi sirwaru mapiere oyiech. Koro iketo nyathini kare obete musmal ma kochung'ni to oyuyo. Wach malich ahinya George. Erokamano ahinya. Gir marani maneno wachni mogik. Wachna mogik podi. Miya thuolo wachna mogik. Wachni mogik e bwo dakika achiel. Koro